kindegi pod wan gi jogo ma oko kawo ngima kaka gino maduong'. Ma en konegi to no gima ichalo giminego lwenda. Koro arita mar kwe mar piny e kor gwenge. Donge wanyalo penjre gima achiel, Cleophas. Ineno arita kwe mondo miyo ne okethre to no ojende ng'eny ojende ema timo gigi. Ojende gi rowere gi gitimo gigi nikech gionge yore mag yuto. Ng'ato timo somo nyaka university to yudo ka oonge tich, ma gino monyalo timo en mana kuo gi mayo ji. Gi ote men no kor yoro gi. Ngene ka japiko men no ko moting'o achech mokwongo no. Japiko ne en ng'ama onge interest kata mana gayeko. En ng'ama kata ka koro mo gayeko bari in ng'ama inen onge interest go. Koro tho mara yeko ko tude gi arita kwe kor gwenge wa. Mokwongo nyaka ng'e ni gino itim ang'o makelo mae. Gima kelo mana na achiel, koso tije. Mar ariyo, sani wantiere era moro mar Gen Z ma wacho ni era mar computer. Ma thoth ji gik ma ji neno, gibed videos ang'o ma ji neno. Samoro gi corrupt ga wi nyithindo. Ma sama koro kodhi e real life to ni gima onene movie cha onya time. Ineno. Koro nyaka wakel values wabi, nyaka wa make sure ni wan jo kaka parents, jonyuol, nyaka wapuonj nyithindwa herruok, kito gi luoro remo. Ng'ene luoro remo, koso luoro remo ne omiyo nyithindo samoro idwa ng'ato oor ni dhi chuo ng'ane pala, dhi ko ng'ane bonde to dhi otimo kamano. Ko samoro wan gi values ni ngima Nyasaye machiwo mok inyal kawe. Ineno, waket gino kuom nyithindo, kuom jogo mwanyuolo ni ngima Nyasaye machiwo, to Nyasaye be manyalo timo ng'owa ema nyalo kawe. Erokamano. Erokamano nyasi pia magoba wach mari kucha record nok mara ita. Erokamano Cleophas, wach mara yeko lit kabisa, kendo lit na kabisa kecha yeko ja klasa ma watimo go form 4 kendo ne